record report mabendi lono machigna nyagi Walter Nyambaga. Familia mar Evelyn Achungo korontiere kod kuye chunygi bang' wito ya wuote ariyo kokalo kuom adhonde mane giyude sach ng'anyo manobagi juma mokalo. Kaka reporter marwa Steve Biko leronwa Brian Oniang'o kod William Omulele yangore ni ne ogo obindi gi obila e odgi ma Nyalenda. E kar dak ma Nyalenda e boma ma Kisumu, lit kod kuyo omako chuny anyuola mar Evelyn Achungo ma owito yawuote ariyo manyocha yudo hinyruok e ng'anyo jumbe ariyo mokalo kendo nyocha rik yudo thieth e osiptal ma Ramogi Odinga. Brian Oniang'o ma jahigni 22 kod William Omulele ma jahigni 24 report yango ni ne obila goyo obindi e kar dagno kendo weyogi kod hinyruok marach e wigi kod fuoni mamoko. Yawuowi ariyogo manoriko ywe e odgi e kar dagni ma Nyalenda nobedo kod odiochieng' mar adieya bang' obila muomo kendo monjogi e odno. Evelyn lero midhiero ma nyithindego nyocha okadhoe ka itemo res ngimagi e osiptal ma gikone to giwito ngimagi. Daktari alisema Brian alikuwa na crack kwa skali yake, nileta shida ya kifo yake. Na vile William alikufa akaniambia ile mshingo ilikuwa imekatika na pia alikuwa na crack kwa skali yake. Nilisababisha kifo yake. Anyuola kod osiepe mano yoro mar kuyo kanyakla kod Evelyn koro ni kod kwayo ne sirikal moloyo e kindeni ma koro ringre ariyogo opiel e karo kan ringe ma Ramogi. Kwayo sirikal kuponi ginyalo donjo mondo gikony mama ni yud kaka nyalo diko nyithinde ariyo manothogi to wanyalo duoko giro kamano. Waluongo Raila kaka osiwacho ka ne en wuon piny kendo odwaro ga ni mondo jopiny odhi e maandamano to nyithindo gi no gidhi e maandamano kaka ne gilemo ne jomoko Nairobi cha e kaka jogi be mondo kawo mondo ting' margi okawo mondo dhi yik nyithindo gi. Kwa hivyo kama familia tunaomba tu usaidizi, watuone tu huruma, na naomba rais penye yako atuone huruma, asisifu polisi atu wamefanya kazi mzuri, ajaribu kufanya uchunguzi. Na naomba Raila penye yako tafadhali kuanzia saa hii akomesha hiyo maandamano juu watoto wa watu wataendelea tu kupoteza maisha yao. Raila Molo Odinga ochungi joge monegi kikolingalinga kamolingeno. Ochung or leaders ge mag Nyanza. Obi ochungi jo monegi and most especially jirandwani. Kakoro twak limbo e kind kweth mabal kod piny owacho mano Azimio la Umoja kod sirikal e yore mayot mag kelo kwe. Anyuola mar Evelyn ma owito yawuote ariyo koro kwayo ratiro mondo nen mondo yud kako nyalo iko yawuote. Steve Biko, Ramogi TV. Kwa mga MCA